mafuta ni kende ka omedore onyiso ni obiro ga gik mathoth ahinya mago moting'o nyaka chenro mag wuoth. Pono wadhido kata ng'ur ka wuok kuom jogo mane sekta no mag riembo nyamburko mopogore opogore, sekta mar matatu ponono gi mwandu mamoko inyalo mana kwanye kanyo kendo. Mafuta en gimoro ma it's important. Itiyo kode kila mahali. To kimede ti imulo every sector of business. Angeni serikal sani owacho ni alternative gi golo import levy of VAT on electric motorbike, electric vehicle. But electric motorbike gi dalawa kuonde ma wantiere stima theko kata kikone ji ni wamiyo electric motorbike which would be cheaper ibo charge kanye ka stima thago wa emir kocha. So okay, an alternative 16% VAT on fuel bo affect wa eyorete transport gi food products. Ero kama na enya iwacho kanyo ni en ang'o ma ponono kelo ga paro machalo kama. Sirkal mar Kenya Kwanza wacho ni gin gida choko osuru mathoth ahinya kotenore kod chenro. Wacho ni kuom gigo migeno ni idhi choki mawuok e usuru maromo kata trilion 2.57 mano kirango kanyo ni da choke usuru mondo mi okonye budget midhi lando dichieng' makiny. Tiende nang'o CPA Evans Juma paro ma kamagi sirkal golo ga kanye to bende moro ma japiny bende onego yude thuolo mondo mi owinje e kinde mane manyo paro. Erokamano Cleophas. Wantiere gi gima iluongo ni budgeting. Mondo mi piny olos kaka weche gi bedo nyaka obed gi budget ma biro tae e yore ma kaka projects ma odwa keto ne jopiny mondo mi